Kama bado uko na furaha. Jozaburi band Nyasaye mad gwedhu. Wanazaburi, Mungu awabariki. Nyasachwa mad gwedhu. Mungu wetu awabariki. Jowadwa ka wan ka. Wapendwa, kama tuko hapa, Samoro ni winja winja John Okidi. pengine ulikuwa unasikia John Okidi, Samoro ni nene mane CD. pengine ulikuwa unamuona tu kwenye simu yako. Kawuono en ka live. Leo yuko hapa dharani, Kendo wang'eyo ni pod wabiro gwedhore. tunajua bado tutabarikiwa E thuolo magike. katika nafasi ambayo nimefika. Adhi kelo jatich Nyasaye wuod Agwanda Nitaleta mjakazi wa Mungu mwana wa Gwanda mondo mi oterwa kama chielo. ili atupeleke kwa hatua nyingine. Ok wapam ne ng'at Nyasaye ni Utumpigie kabiro. makofi mjakazi wa Mungu. Amen. Amen. Ringane, ringane. Tich Nyasaye, Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki mjakazi. Yiena wamosre koro yamo kama. Kubaliane, tusalimiane kwenye hewa. Jalweny opakuru Nyasaye. Wenye vita, Mungu abariki, asifiwe, Opake Jehova kendo. asifiwe tena. Eh, afwenyo ni bede saburi ber moloyo bede ngeche. E, kukaa kwenye zaburi ni nzuri kuliko kukaa kwa methali. Omera wuod Oyumo, owadgi Oyumo, bede saburi ni ber moloyo bede ngeche. E, ndugu yake Oyumo, kukaa kwa zaburi ni nzuri. Amen. Akia fwenyruok mane Nyasaye omiyo jaduong' Okidi, Sijui funuo ambao Mungu alipatia mzee Okidi, mofwenyo gik mabeyo manie saburi mowacho ni obedie saburi. akagundua vitu nzuri kwenye zaburi, akasema niishi kwa zaburi. Ka in ka tanyisi ni bede saburi ber jolweny. Ukiwa hapa nakwambia kuishi kwa zaburi ni nzuri, wenye vita. Nitie maling'ling' modakie saburi ma kiwinjo to kata ne in gi pi wang' machwer tibedo abeda gi mor e chunyi. Kuna ya kilindini ambayo anaishi kwa zaburi, ukisikia machozi ndio yanatiririka. En fwenyruok malach ma joma oware mong'e tiende. Ni ufunuo ndefu wenye watu waliwalokole ndio wanajua kiini chake. Kiwinja to fwane Nyasaye kama. Ukinisikia mpumbukie Yesu hivi. Ok wabi ketho sa kawuono Hatutaharibu muda leo, nikech wadwa winjo wach mawendo tunataka kusikia neno geni. to bandni be winjo wagone oriti ka wamiele maber. Ili bendi lazima tuipigie gwaheri tukiicheza vizuri. Nikech samoro kawuono mwanene wakia chieng' man wachak waradie kodgi. Pengine leo ndio tumeiona, kuna siku ambayo tutaweza kuiona tena. Koro en ng'uono maduong' Ni rehema kubwa. kendo kwandi jahawi ng'ama Nyasaye otimo ne ng'uono ma waradogo ka. Wejihesabu mwenye ari yule ambaye Mungu amekufanya tumekutana hapa. Iduong'o rwaru gi tim mari kaachiel gi kanise moluorowa we awach ni Nyasaye ogwedhu. Mzee Oruaru pamoja na timu yako na makanisa ambayo yamekuzunguka, wacha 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 niseme Mungu akubariki. Ok yot mondo ng'ato olor kanisa ne ni odhi diro kuom jomoko to nyo obudhowa juma msima. E, si rahisi mtu afunge kanisa lake eti akuje tuombe tusali pamoja na amekuwa nasi wiki nzima. Wang'eyo ni Nyasach Saburi gi Nyasachwa gi Nyasach ji duto biro chung' kodu. Najua Mungu wa Zaburi na Mungu wetu na Mungu wa watu wote watasimama nanyi, Kinde te usebedonwa gi gweth. maana kila wakati mmekuwa kama baraka. Sama wan ka to uyie bedo kodwa nyaka wagow. Wa kila wakati tukiwa hapa mnakaa nasi hadi tutue, To nikech chokruogni ne en mar jo youth, maana huu mkutano ilikuwa ya wanarika. abiro dwaro representative from the youth department Nitahitaji mwakilisho kutoka kwa wanarika mondo at least tembo miwa remarks concerning gima notimore ni. ili naye pia akuwe na hakikisho kwamba kwa kila ambacho imekuwa imekifanyika. Nikech jo youth ema notimonwa timni. Wanarika ndio walitufanyia hili jambo. Ne watime time juok ka ok wamiyogi thuolo mondo gichiwnwa remarks margi. Tutafanya urogi kabla tujawapatia nafasi yao. Kata ka ne wagwetho ka to ne wagwetho e logo. Hata kama tulikuwa tukinena hapo, tulikuwa tunanena kwa ajili yao. Ok ipam ne Nyasaye kuom weche mapek Oh, masira tupigie wuoyo. Mungu makofi mazuri. Amen. Amen. Alan, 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 adwaro remarks maru. nahitaji mwakilisho wenu. Wamor nikech mama Reverend Makori be aneno kosedonjo. Nyasaye ogwedhi merwa gi tim mari. At least owach wach moro. Go down. Alan, be, just come. Alan, itapa ni Nyasaye ogwedho. Jaduong' imaknwa lwet Alan be. Ojathum mar Alan, aluma. Mungu amembariki mzee, ukamshike mkono. Kik chieng' moro piano ma ji go ni one ka Sara mochako lwar e lwet Inda gini. Asione hii kucheza kinanda ambao watu wanacheza, aone kasara akaingia kwa mkono wa Inda. Alan, Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Asepako Yesu gi joma obiro e chokruok. Nimesifu Yesu na wale ambao wamekuja kwa mkutano. Amen. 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 We ane jogo go amen. Amen. Ma chokruog joma tindo ya wago amen gi ngufu. Mok mar dek kata women. Ma mar joma tindo. Amen. Amen. Oma wego amen gi gini. Amen. Pastor Nyaramba, hiyo roho yako watu wataki kusema amen. Nyaramba hii mali huko watu wataka kusema amen. Wamesema. Jo Jerusalem. Tent ni magi Jerusalem. Hii ni Jerusalemu. Mago kidieny ma Jerusalem. Jerusalem amen. Aneno ka Jerusalem. Kendo ang'e ng'ama dhi yiero mama kanisa e chokruogni. Ninajua yule ambaye nitampatia mama kanisa katika huu mkutano. Good Samaritan. Wana Samaritan. Good Samaritan. Msaria mwema. Amen. Hey, yao. Polo mor. Jozaburi, Jozaburi. Au kun. Kidienja moro ni kani Zaburi. Jozaburi. Amen. Jerio moko koga amen. Jozaburi makoni gi. Amen. Jerusalem, amen. Good Samaritan, amen. Kanisa Nyasaye, amen. Amen. Ang' nwawuo bang'e koseyal wach Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu. Tutanena baadaye tukishahubiri neno. Mungu awabariki. Alan tinde chwako chir moro makia nogolo kanye. Siku hizi Alan anakuwa na ujasiri fulani, sijui ameitoa wapi. But ogwedhowa nikech wago amen kata ne kamano. Ametubariki, tumesema amen. Wuon Gordon, yiena arwaki gi luor makende. Babake Gordon, wacha nikukaribishe kwa heshima ya kipekee. Kendo Nyasaye ogwedhi kibiro. Na Mungu akubariki ukikuja. Imos oganda mar Nyasaye ni. Usalimie wanamu au wapendwa. In bende wawinj kokalo kuomi. Na pia tusikie kutoka kwako. Jaduong' Wuon Gordon machiegni. Babake Gordon, karibu. Pamne uru jaduong' no kobiro. Mpigiwe mzee makofi akija. Ng'at Nyasaye de lwetu bede ki ka warwako jotelo gi de wagwedhore. Wapendwa wa bingu, mungeishi kwa kitu tukikaribisha wakubwa tungebarikiwa. Nikech pod wan e tie mar Nyasaye. Bado tuko katika uwepo wa Mungu. Wuora Nyasaye mondo ogwedhi kibiro. Baba Mungu akubariki ukija. Kendo Nyasaye ochung' kodi. Mungu asimame nawe. Amen. Haleluya. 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 Duoko ni Nyasaye erokamano. Nimemshukuru Mungu Mosekelo oganda machalo kama e dala. ambaye ameleta umati kama huu katika uboma. Koro kapok awacho weche mang'eny matin be an go matin. Nimekuwa nisijataja na mengine madogo niko nayo. Ang'e ni oganda madala samoro puro dich pacho. Walio wa nyumbani bado wameshikamana pale nyumbani. Lakini mosechopo kata ochunga ne obi ane ka dakika achiel. Wale ambao wamefika hapa wakuja hapa kwa dakika moja. Eric Chunguru. Eric msimame. Unotone Chunguru mondo obi ane ka dakika Baba achiel. Tony simameni kwa dakika moja. Mondo wafwene jogi nafas. Ili tuache watu nafasi. Yeah. Eric to onge gweng'ni ng'ani. Gordon onge gweng'ni. Gordon. Okay. Amen. Haleluya. Haleluya. Aparo ni jowa moko pod odich dala. Wengine bado wameshikamana nyumbani. Ok wanyal rito gi jowadwa. Hatuwezi tukawangoja wapendwa. Wadani wadhi mapiyo piyo wawene oganda Nyasaye thuolo. Nataka tuende kwa haraka tuache wapendwa bingu nafasi. Amen. Amen. Wachie achiel. Yesu opaki. Asifiwe Yesu. Yesu opaki kendo. Asifiwe Yesu tena. Ang'e ni kaluwore gi sa. Kwa ajili ya muda. To kendo bura winjo wach Nyasaye. Tunahitaji kusikia neno la Mungu. An karabe nyingi iluonga ni Eric Okoth. Jinsi ambavyo amejitaja. To aleme kanisa mar Chungni ka. Anasali katika Chungni Transformation Center Maranatha. Dala en kuma nyo untie samo nyo chieme cha nyure. Boma ni pale tunakoishi tunapokula. Kendo ang'e ni wagonu erokamano maduong' kuom yuorowa. Tunasema ni asante kwa kutuhimiza pamoja. An aonge mang'eny madang' awachi. Sina mengi nitaweza kunena. Warwakou kendo. Tumewakaribisha tena. Amen. Amen. Yesu opake. Asifiwe Yesu. Yesu opaki kendo. Asifiwe Yesu tena. An gi nyinga iluongo ni Omondi Jared. Kwa jina ni Omondi Jared. Ahero ga wacho ni kuom jowuoyi an ema duong' koreka Eric koreka Gaddafi. Ya jinsi anasema vijana, yeye ndio mkubwa, kisha baadaye Eric na kisha baadaye Gaddafi. Ero uru kamano warwakou malach. Ai, asanteni sana, tumewakaribisha kwa ukubwa. Chieng' moro kendo wachak walos chenro kama waromuru kendo. Siku ingine tutengeneze nafasi kama huu, tukutane tena. Bas, haleluya uru. Bwana Yesu asifiwe. Umor. Mko na furaha? Haleluya. Amen. An kachung' ka an iluonga ni Evelyn Akinya Oro. Anaitwa Evelyn Akinya Uru. Aoro ni ma e jaduong' morita. Huyu ndio mzee ambaye amemlinda. Haleluya. Asifiwe Yesu. Ma e wuoda makayo. Huyu ndio kijana wake wa kwanza. Bas ma fuate. Huyu ni wa pili. But Gordon en chogo. Gordon ndio kutinda mimba. Koro en mana ni Gordon odwa kwalo ne gi ng'wech. Haleluya uru. Gordon ameiba mbio. Gikelo okelonwa gima ber e dala. Ametuletea kitu kizuri kwa boma. Okelonwa almas. Ameleta dhahabu. Koro Nyasaye mondo ogwedhnago. Mungu ambariki. Ogwedhnago kod un bende. Nanyi pamoja nanyi pia. Erokamano onge mang'eny madang' awachi. Ana mengi la kunena. Ang'e ni thoth ji mong'eya. Watu wengi wanamfahamu. Nyasaye mondo ogwedhnago. Mungu awabariki. Amen. Haleluya kendo. Bwana Yesu asifiwe tena. Ineno mama manyadundo ni ema nyuolo joma boyo go yaba bende tek. Unaona huyu mama mfupi ndiye amezaa vijana warefu. Ok inyal nyalo samoro be ok diyie. Huwezi ukakubali. Jogi moko be pone oko. Wengine bado pia wako nje. Agonu erokamano kudwedo. Mungu awabariki tena. Achako agone Gordon erokamano. Anamshukuru Gordon nikech gimokelo malich. Kwa kila ambacho ameleta kubwa. Gimokelo malich ni kila ambacho ameleta kubwa hii. E die dala ka katika boma hapa. Anyalo gone Nyasaye erokamano. Naweza nasema asante kwa Mungu. Nikech ochako maber. Ameanza vizuri. An to kendo nachako mopogore. Naye pia alianza tofauti. Kuongo chako na tik tik. Kuanzia mwanzo wake. Agolo dhera owera go e thum. Ametoa ng'ombe lake akaimba kwenye mziki. Mowera thum ma jogweng'wa gi omielo. Hawa watu wetu wamecheza hiyo nyimbo. Samoro kata in ibedo kanyo no. Hata pengine wewe umeketi hapo. Samoro igo wiyi ne thuma. Umepiga kichwa kwa mziki yake. Haleluya. Amen. Mano owerago. Hiyo aliyeimbwa nalo. To wach moro nya winjo ka. Kitu ja kuna jambo alisikia hapa. Ni gik mane ower gi thumgo ni jothumgo ni mago rem. Yaliyoimbwa na wanamuziki ilikuwa yametopoka. Yawa nya ywago dherano. Alilia hiyo ng'ombe yake. Nikech ti ok awinji kata wend nyinga no. Hiyo siku hizo asikia hata ile jina lake likitajwa. To thuma ti mielo. Na muziki wake umecheza. Kata kijende man kage mielo thuma joburi. Hata vijana hao watu wa Zaburi wamecheza hiyo muziki wake. To koro sani. Hata sasa. Kanya winjo wach moro kabere kama kacha. Niliposikia jambo nikiwa nimeketi pale kwa kiti. Ni gigo ti ok winji. Hizo vitu siku hizi hatusisikii. Ambe kata ti awuotho thumbe. Hata siku hizi nitembee kwa muziki. Ni nyinga no ok awinji. Jina lake alisikii. Ya to kare dhera dong nya ywage kama kacha. Si ng'ombe yake alilia pale kwa nyumba. Omiyo agone jo Nyasaye erokamano. Anamshukuru wana Mungu gi gima Gordon otimo. Kwa kila ambacho Gordon ametenda. Nikech en gima otimo ni. Kila ambacho ametenda hii Ok lal. Alitapotea. Omiyo nya duoko nya dok ewi chonga ni kara an awito dhiang'. Alirudi magotini akisema kumbe mimi nilipoteza ng'ombe. To kata nawito dhiang'. Hata kama nilipoteza ng'ombe. Naduogo achako go paro waro moro. Nilikumbuka jambo fulani. Nadok adok ewi chonga. Akarudi magotini. Nikech kata an asechich ni dhera cha to lal. Naye pia aligundua kwamba ng'ombe yake imepotea. Taringa adhi abedo jaduong' kanisa. Akarudi akakaa mzee wa kanisa. Adoyo moloyi. Amepalilia kukushinda. Kendo adoyo sirika kabisa. Ameenda kwa ushirika sana. Ka an ema nachiko kanisa mar sirika gi. Alipokuwa mwandalizi wa shirika. Kabedo nyaka jaduong' kanisa. Akawa mzee wa kanisa. Donge koro kanisa obiro. Si sasa kanisa imekuja. Koro dasik asika e inda cha de kanisa nani ok. Angeishi kwenye inda ile kanisa lingekuwa. Kata samoro gini de ok arwako. Angevaa hizi hata suti. Koro miyo sani. Ndio maana sasa Nyalo deko lakini. inaweza ikachelewa, lakini Otemore to deko lakini. ili imejaribika na lakini Dongo biro. simekuja. Omiyo agone Nyasaye erokamano. Na namshukuru Mungu. Agone jogweng'wa te erokamano. Anashukuru maeneo yetu kwa asante. Jogweng'wa gi te. Na wa maeneo yetu wote. Agonu erokamano. Nasema ni asante. Gibudho gi kwe. Jinsi ambavyo tulikuwa na amani. Gina aina ni ok nyalre. Kitu kama hii haiwezekani. Nikech nyo gima duong'. Ilikuwa kija kitu kikubwa. Ng'ato nyalo biro gi pache. Mtu anaweza kakuja kwa akili yake. Made samoro wendwa gi odhi gi nying marach. Pengine wageni wetu wangeenda kwa na jina mbaya. To nya neno kundi mondo waluor. Mulifanya heshima. Umielo maber. Mukacheza vizuri. Ma kata be gini oremou arema jowadwa. Hata hii kitu haijawatosha wa kwetu. Omiyo agonu Nyasaye erokamano. Hivyo nasema ni asante kwa Mungu. Agone jokanisni moluorowa gi erokamano. Nasema kwa makanisa yote nasema na asante. Nikech joganda mang'eny dok obiro ka. Watu wengi hawangeweza kuja hapa. Aneno nyaka jo SDA ka. Nimeona wa SDA hapa. Samoro dok oyie biro ka. Pengine angeweza kukuja hapa. To mak mana luor gi hera mar Nyasaye. Kwa ni heshima na neema ya Mungu Omiyo wamodhuru kanyachiel. ili tukunywe pamoja. Kata kibiro ka. Hata ukiwa umekuja hapa, Ng'eng'e ni ibiro gir gweng' ibiro giri. Jua tu ya kwamba umekuja kwa kitu yake. Agone Nyasaye erokamano. Nimeshukuru Mungu Kanise te moluorowa ka. kwa makanisa yote ambayo Omiyo yametuzunguka. utimonwa tim luor. Mumefanya hii kitu ya heshima. Agonu erokamano maduong'. Nimesema ni asante. An be onge weche madang' awach mang'eny. Sina mengi ya kunena. Ok adwa nariwe wach gini. Sitaki niishi kwa kitu hili jambo. Kariwe gini Nikiishi kwa kitu nyalo hinya. itanifanya ni Koro omiyo kijana matin Gordon kijana mdogo Gordon kata oonge ka hata kama yupo hapa, Nyasaye ogwedhe. Mungu ambariki. Omiyo an onge gima dang' awachi. Sasa sina la kunena Nyocha e kore ka hapa katikati, ada bedo gi chuny malit matin. nimekuwa na moyo uchungu kidogo. To kanya awinjo injili, Niliposikia injili injili nogonyo chunya jowadwa. nimefunguliwa moyo, Omiyo adhi maber. nimeenda vizuri. Lit moro to ne an go. Uchungu fulani alikuwa nalo, Kata jogweng' ong'eyo. hata wamaini wetu To wanajua. kanya awinjo injili moyal, Niliposikia injili ikihubiriwa, agonyora kendo nimefunguliwa, agwedhora. nimebarikiwa. Ero uru kamano jodalawa. Asanteni sana wakuu. Nyasaye ogwedhu. Mungu awabariki. Nyasaye ogwedh jo Nairobi. Mungu abariki wa Nairobi. Nyasaye ogwedh jo Kisumo. Mungu abariki wa Kisumu. Aneno wang'ni yono kidi ka. Nimeona ukidi hapa. Aneni mine filim e kor oda Mimi jowadwa. ninakuona kwenye video. Kichunga ne kata kaka ichalo. Si usimame nikuone jinsi ambavyo unafanya. Aya. Amen. Ambi wera kaka nower inda jowadwa. Nawe pia ukaimba jinsi Erokamano. unavyoimba. Erokamano. Amen. Ero uru kamano jodalawa. Jaduong' ni kinene to ok inyal ng'e ni en gi weche mapek kamagi. Mzee ukimuona huwezi ukafikia ako na mambo mazito hivyo. Gweng'ni ing'e ni ma brother Chali gini oyaye. Nyaka Maeneo bed ni haya owinjo. ndio akina Chali wametoka. Min Rose konywa nikech adwa ni wuoyi ni otim yweyo matin. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Pamne uru jaduong'no gi pamba moro mapek. Umpige mzee makofi makubwa. Ing'e ni kuma gik ni koro ng'ato dwa ywago ang'e kuom gimogolo, ng'e ni gino tere asara. Mahali sasa mtu analia kila ambacho alitoa, ujue hiyo kitu imempeleka sana. Momiyo jaduong' Okidi, Paulo nowacho ni gik mane gikwano koala, giyudo ka gigo rem duto. Paulo akasema yale ambayo tulikuwa tunahesabu kama biashara tumeona ya kwamba hazitoshi zote. Amen. Amen. Gordon machiegni Gordon, karibu. imbe ichiw remarks mari. We pia ujitoe kivyako. Awinjo kimoro jonyuolnigi. Nasikia kama nafurahisha wazazi. Ing'e ni kaka janyuol wacho ni Nyasaye ogwedhi. Ukisikia kama mzazi anasema ubarikiwe, Omera in karingo gi ndege otami ka babu Owino gin to koro wachni. wewe kama kupaa na ndege imekushinda, hiyo saa ni shauri yako, Nikech janyuol ema gwedho nyathi. kwa sababu mzazi ndiye anabariki mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kimoto furahi kama. Ukiwa na furaha peperusha hivi. Agoni Nyasaye erokamano. Anamshukuru Mungu Mosechopo kod odiochieng' ma kawuono. amefika nasi siku ya leo. Samoro ok oyot ma ahinya, Pengine si rahisi sana, but kuom ng'wono mar Nyasaye, ila tu kwa neema ya Mungu omisetimo wan kae kawuono. amefanya tuko hapa leo. Koro agone ji duto te mantiere kae kawuono erokamano. Na washukuru wote mlio hapa, shukrani Kendo sana. akwayo ni wawe maber. Na waombea Kendo laheri. Nyasaye ogwedh kuonde muyae. Mungu abariki mahali mnatoka. Again agone Zaburi Band erokamano maduong' ahinya Nashukuru Zaburi Band sana kwa heshima makende. kwa heshima ya kipekee. Nyasaye mondo ogwedhi papa. Papa, Mungu akubariki. Ji mang'eny ne paro ni ok unyal biro kae. Watu wengi walikuwa wanasema mtakuja To hapa, wan to ne an gadier ni kuom ng'wono mar Nyasaye, na sasa tulikuwa na ukweli kwa ukweli wa Mungu. gimoro amora nyalore mbele Jehova Nyasaye. Chochote kinawezekana mbele za Mungu. Koro an chunya ma iye ogwedhou ahinya. Mimi kiundani nimebarikiwa Nyasaye sana. omed yawo mbapu. Mungu azidi kuwapanua Nyasaye sana. Nyasaye ogwedh Zaburi Band as a whole. Mungu abariki Zaburi Band nyote. Ka chunyu gono, ka chunyu medo gero gik mabeyo beyo. Kama moyo wenu waweza kuimba vitu vizuri. Kuom mano Yoko ringa ringa mondo iwach wach achiel ne ma Zaburi Band tamu be biro. Kwa hivyo Yoko, nataka useme jambo moja tu. Nyasaye ogwedhe jorangau, Nyasaye ogwedhu. Ruoth ogwedhe nyako kidi, Nyasaye ogwedhu. Ruoth ogwedhe nyako yomo, Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu. Nyasaye ogwedhu seche te. Amen. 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 Pame lweti. lweti mabeyo beyo go ne jatich Nyasaye. Hebu piga makofi yako mazuri kwa mjakazi wa Mungu. Webedo jangunya, pam lweti maber Usiwe kabisa. mwenye hataki mwenzake, hebu piga makofi vizuri sana. Wamor aduwa Tuko na furaha sana kaka Zaburi Band si kama Zaburi Band kuom miwa thuolo mondo wabed kanyakla gi jowete kwagwedhore. kwa kutupa nafasi tuwe pamoja tukibarikiwa. Kigwedhori to igwedhori gi gima Zaburi otimo ka nyaka nwabi to pamne Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Kama umebarikiwa na Zaburi Band wakati tumefika hapa, pigia Yesu Mnazareti. Erokamano wadwa Gordon. Ni asante kwa ndugu yetu Gordon. Gordon has been a blessing to us so much. Gordon amewabariki sana. Wan gi ng'uono kendo wan gi adieri ni wadhi dhi mabor. Wako na ema tena wako na ukweli, wataenda mbali. Chunya moro nyisa ni kaka Zaburi gi Gordon wadhi dhi mabor. Moyo wake unawaambia hao kama Zaburi pamoja na Gordon wataenda mbali. Ng'ato kowinjo gima wacho, wacho ni chunya wacho niya. Mtu hajasikia kila ambacho anasema, moyo wake unasema Kaka winje, jinsi anaisikia, kaka nene. jinsi anaiona. Zaburi gi Gordon gin kama. Zaburi na Gordon wako pamoja. Kendo chokruok moro amora migo ka Zaburi mibiro neno. Tena kila mkutano ambayo itakuwa hapa, Zaburi ndio utaona. Ka wachno chwanyi to pamwa. Kama umekwazika, hebu piga makofi. Kigwedhori to pamne Yesu Kristo. Na ukibarikiwa, pigia Yesu Kristo makofi. Thank you so much Papa for allowing us to be under you. Ni asante Papa kwa kukuwa nawe nasi pamoja. Imiyo wabedo gik moko minyalo fweny e dier ji. Umefanya tumekuwa vitu vya kuonekana kati ya watu. Wabolore ahinya. Tumenyenyekea sana. An ok onego awuo nikech jakom nitie lakini onge wach nying Yesu oyud duong'. Haifai yeye kuongea kwa sababu tuko na mwenyekiti, lakini Yesu ndio mkuu. Nyasaye ogwedhu pod wan kama kata ka en kiny piny ru to watieko atieka ka e nying Yesu Kristo. Mungu awabariki, hata tuko hapa, hata kama ni kesho, mbarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nyasaye ogwedhi Oyoko. Mungu akubariki Oyoko. Ageno agone brother jomane jo jomane dulgi system giro kamano ahinya. Mungu abariki wenye walikuwa kwenye system, mbarikiwe sana. George koro ma second time mare kobiro ogonwa chokruok kae. George ni wakati wa pili akikuja kwa mkutano Nyasaye hapa. ng'wono mang'eny ahinya kuomu. Tumeona neema kuu sana Kendo Nyasaye kwenu. mondo omed gwedhou zaidi. Tena Mungu azidi kuwabariki sana. Adhi kawo dakika ariyo koa sani Atachukua dakika 2 kutokea mondo sasa. kik aketh sa. Ili asiharibu muda. To wane tire Nyasaye wan kama ber. Tuko kwa uwepo wa Mungu, tuko mahali pazuri. Dahero mar chungo te lakini ahero sa ema onge. Angependa kuwasimamisha wote lakini wakati ndio mdogo. Nikech ang'eyo kanyanga jwang' kendo thuolo machielo. Kwa sababu anajua hatapati nafasi nyingine. Koro Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ang'ata mantiere ka. Mungu abariki kila mmoja aliyekuwa hapa. To sama awuono min Jafeth mondo oring obi mapiyo piyo dakika achiel. Wakati naongea naomba mama Jafeth akimbie kwa dakika moja Sama tu. obiro no DJ Losi imefwane jogi matek nyowuoyo. Wakati anakuja DJ we peperusha tena kwa Mungu kwa nguvu. Amen. Uwinjo? Amen. Yesu opaki. Bwana asifiwe. Ahero ute jodalawa. Anawapenda wote. Amor bedo ka. Ako na furaha kwa kukua hapa. Pok nachopo. Hajawahi fika hapa. To kokalo kuom osiepna ni. Kwa kupitia kwa rafiki yake. Nakoni ok alew. Akasema hawezi akachelewa. Nicho onego adhi kumoro lakini nawacho ni ok atimra nade. Ingekuwa anafaa aende mahali lakini akasema hawezi akachelewa. Osiepna mbeseni kawuono opango kong'e ba. Rafiki yangu vijana kama wako sahi wamepanga pombe kwenye bar. Kiwero mon manowe chuogi kosechuogi pala odhi chamo chuo moko. Wakiimba wamama ambayo wameshadungwa kwa kisu wakienda kukula wanaume wengine. Kendo kanyo giwero chwade gi nyundo. Tena hapo wanaimba kuichapa na nyundo. To in ikelo injili e gweng'u mondo mi okony jodalau. Wewe umeleta injili kwenye eneo isaidie wa kwenu. Kata wan mok wan jodalau igwedha. Asa hata sisi sio wa kwenu, umenibariki. Yesu opaki. Amen. Nawinjo injili moro nyoro gotieno ni injili cha nodonjona. Alisikia injili ingine usiku lakini ilimuingilia. Yani an kato naparo dalawa. Lakini ako hapa akafikiria kwa. Mawe kamera ma pi wang' ochwe. Akaacha kamera aje machozi ikatiririka. Dong' nagwedhora. Si alibarikiwa. Yesu opaki. Amen. Zaburi Band Papa Nyasaye ogwedhi. Zaburi Band Papa mbarikiwe. Isebedo osiepna higni mang'eny, isemiya advices. Umekuwa rafiki kwa muda mrefu, umempatia Imiya advice. chopo kama ntiere ni. Amefanya ukafika mahali amefika. Nyasaye otelnu te. Mungu awatangulie Kendo nyote. agonu erokamano maduong'. Tena na Anashukuru sana. Erokamano osiepna Gordon. Ni asante rafiki yangu Gordon. Nyasaye ogudhu sana. Mungu awabariki Ng'ato ang'ata man sana. kod function DJ Los en nyaoya Nairobi. DJ alitoka Nairobi. Otimo video coverage maber ahinya. Alikuwa anafanya kwa hiyo kamera kwa Nyasaye vizuri mondo omed sana. gwedhe ahinya. Mungu azidi kumbariki. Idhi wacho matin winjo Faith mondo Aseme ni haleluya. Amen. Haleluya kendo. Amen. Ok arabe nyinga adhiye direct. Aendi kwa jina lake lakini anaitaja direct. Nyinga jena oko anyaro rwaru jasuna ka. Majina jinsi amesema. Anyaro rwaru ka. Yeye Wuon nyathini ema luwo bang'e mar ariyo. Babake ndiye anamfuata babake. Atedo dala mar Miuru. Ameoleka Miuru. Naringo matek ni mana bi ane gima nyathi nyathiwa ni okelo ka. Akakimbia aone kile ndugu yake ameleta. Chunya mor ne Nyasaye. Moyo wake uko na furaha kwa Mungu. Gik ma nyithi nyathiwa gi osekelo kuom Boy. Kwa yale ambayo ndugu yake ameleta kupitia Boy. Alafu Gordon. Alafu na Gordon pia. Okoth be ang'e ni nyaka luw mana ma. Okoth pia atafuata tu hii. Ka kuom Nyasaye ma mama wa nochunge die dalani. Kwa Mungu ambaye mama yetu alisimamisha kwenye To hili ang'eyo boma. ni gima ang'eyo do timore ka ni mamwa mama nokele. Anajua kila ambacho kimefanyika mamake ndiye alileta. To kendo sama mamwa ne siemonwa kanisa to noparo ni ber ber. Wakati mamake alikuwa anamwonyesha kanisa alikuwa nadhani ni Samoro vyema. wan wanyalo ringo ariwa kwaparo ni gima mama opidho kare odhi pidho gima rach kare noyudo ka mamwa pidho gima ber. Wakapata kama mamake amepanda kitu kizuri. Omiyo koji Gordon ka nigi chowuok nyaka okona nyaka winji kogona sim ni waya biye machiegni. Ndio maana wakiwa na mkutano lazima aseme wifi, hebu karibia karibu. Gordon alamo ni Nyasaye kamoro amora mawuothe mago chonga piny bed ni otieno bed ni saa adi ni Anakuombea ma imed tidhi Mungu. kama kik ipo ni podho. Uendelee tu hivi usiende ukazame. Kod Boy. Na ndugu yako Boy. Ya Boy Boy kuma intie nagombo ni mana ifwana kata kama nikech mae gima ni chako. Boy mahali huko ningekuwa naomba upeperushe hata kidogo kwa sababu ni wewe ndiye ulianzisha. Samene samane ni waneno ka chunya mor ne Nyasaye. Wakati anawaona anaona kama moyo wake uko na furaha kwa Mungu. Ba kod wuon Boy kuma untie nyithi merwa utufwana uru kama nyaka wuon Okoth. Pamoja na baba Boy, hebu peperusheni kwa Mungu hivi hadi baba Okoth. Nyasaye ogwedhu kuma untie nyithi merwa. Mungu awabariki popote mlipo watoto wa mama. Nyasaye ogwedhu koda nyaka mondo wetena manitie ka te. Mungu awabariki hadi na mashemeji. Onge wangu ng'ama hapa. yiero nikech an migogo ok onge ng'ama yiero ayiero ji te nyithi nyithiwa. Hajachagua mtu, yeye ako amekaribisha watu wote. Gordon, Nyasaye ogwedhi kuom ndalo duto. Gordon, Mungu akubariki kwa kila wakati. Nyasaye mondo ogwedh ng'ato ang'ata mantie iye kae. Mungu abariki mtu yoyote aliyekuwa Kendo hapa. ng'e ni saa ng'eny. Hata ingawa muda umeyoyoma. Kendo injili bibiro yal. Tena injili italetwa. Koro jumani wagwedhore matek. Hii wiki tumebarikiwa sana. Kendo ing'e ni kata ka ang' wadok idok kigwedhori. Hata kama ukirudi utarudi umebarikiwa. Katieko Okidi nower wer moro ni kuom ng'wono ni abiro kalo kama asechopeni. Okidi akaimba kwa neema yako nitapita mahali nimefika. Kendo wan godo gadiera. Tena niko na ukweli. Koro ka in gadieri ni kuom Jehova Nyasaye. Ukiwa na ukweli kwa Mungu. To ing'e ni kuma isechopo to ibiro kalo. Unajua mahali umefika utapita. An ang'e ni tok madhi ng'iewo gari mar V8 marateng' kendo. Anajua baada ya hii ataenda kununua gari ya V8 nyeusi Nikech tena. mago e gik mabeyo ma Nyasaye ochanonwa. Na hayo ndio mazuri Mungu amepanga. Koro in kionge gadiera. Yeka wewe kama hauna ukweli. Dong' anena kuma intiere no. Wewe baki tu mahali huko. Ato an kod gadiera. Na yeye lakini yako na Ni ukweli. Nyasaye ma jachiwo, Nyasaye ma jang'wono. Mungu anayetoa, Mungu wa En neema. ka in kode kod adiera. Wewe ukiwa naye kwa ukweli. Mok ikiko gi yo moro amora. Haujachanganya na njia To Nyasaye yoyote. biro gwedhi mok kiawa kata dhano wuoyo. Na Mungu atakubariki hata watu Kendo sama ji wanaongea. wuoyo ka Nyasaye medo chiwo tekone. Wakati watu wanaongea Mungu anazidi kupa nguvu Kendo zake. kitimo to ji be kuo ma Nyasaye pok onyisore. Ukiona unafanya kitu na watu hawaongei, Koro Mungu Nyasaye ataona. ogwedhi mondo wasiki one e lela. Wacha Mungu akubariki maadui waone huko. Sani an gi X-Trail gari mar rateng'. Ya, kwa sasa kuna HTL gari nyeusi. Adok papa kiduogo ating'e gi V8 mar ma Nyasaye ogwedha godo. Papa ukirudi atakubeba na V8 yenye Mungu Koro kwadhi e amebariki. crusade ating'e gi V8 kwadhi e crusade. Tukienda kwa kongamano nitakubeba na V8. The like of Oyoko, Oyomo idho gari machielo ma X-Trail ma sapod an go cha. Oyoko pia atapanda ingine ambayo ako Koro nayo. kapod ionge gi yie kuom ng'wono mar Nyasaye, Kama hauna imani kwa imani ya Mungu, ibiro wuotho gi tiendi nyaka chieng' moro itho. utatembea kwa miguu hadi ukufe. Nikech in isiko ni joma nigi pesa ma okia joma chalo nade. Unakuwa unasema wenye wako na pesa ni watu wa aina An gani? pok aneno ng'ama lamo jachien ma jamoko. Mimi sijaona yule anamwabudu shetani ambaye ni tajiri. Nikech Nyasaye wuon mwandu. Kwa maana Mungu ndiye mwenye mali. Jachien ng'ama tam kata dhi oro ajuoga ajuoga ng'ama permanent. Shetani inashindikana hata waganga hawana To permanent. bishop ma pache ler iyudo ka odak e od Bomo hotels maber. Unapata kama bishop ako na akili timamu malo. Na we Mungu amekubariki, amekuinua Dang' juu. ichak ipimri kod jogo modak e ot mar lum. Utalingana na yule ambaye anaishi kwenye Omera chumba